bende wan gi challenge. An gi report kae mane watimo as County Governance Watch mano higa mokalo 2024. Iluonge ni County Transparency, Integrity, Transparency and Accountability Report. To report ni king'iyo page mare mar 16 to nyisi some of the preventive measures kaka ne watiyo gi counties madhi 14. To ne watudre gi counties gi jogo ma watiyogo to wapenjogi ni bende in isegachiwo asoya e county. To yes or no. To bende nitiere kata mana actions ming'eyo kuom jogo ma ne okawo asoya mosetim gi county. To most of the counties onge action mikawo. To king'iyo chik to siro ni, for example, wan gi county assembly kacha matimo oversight, wan gi public investments committee, wan gi public accounts committee, to bende wan gi office of the controller of budget ma officers gite nitiere in almost all the regional places. Then ne wapenjo gi ni to bende nitiere mechanisms kaka inyalo goyo kata mana whistleblow, kaka inyalo report a case of corruption. To ne wapenjo gi ka bende nitiere corruption hotline. Counties wa mang'eny onge gi corruption hotline. Moko nitiere godo to but en number mosim. Koro eni yawega mana chieng' okoti. Kantiere samoro tender kata madwa bedo floated ni koro ekiyawe mondo ka ji nitiere gi penjo to ginyalo penjo. Omiyo mibadhi mantiere e counties wa Trevor bro kawa time mar mondo wa address gi to en nikech waneno mana action kanitie, particularly sama governor bedo impeached. Kinyiso wan nitiere corruption, bribery, abuse of office, conflict of interest, gik machalo kamano. But kaluwore gi services nikech report miwacho no bende wacho ni nitiere services ma specific kaka weche mag security komako police, weche mag ID ka ji dhi kawo ID, weche mag birth certificate nikech sani nitiere services kata tije ma sirikal tiyo manyaki bed gi certain documents. Koro jogo machiwo documents gi bende ng'eyo ni service ma japiny ne dwaro to nyako bed gi ID, national ID kata nyako bed gi birth certificate. Koro pese igo malo kabisa. Kata ka en pesa moro kaka wach ni 1000 shillings. Tudoga koro ng'ama dwa migo goe kata mana nengo mar siling 3000. Tariyogo 2000 koro gin mana corruption kata bribery. To kiwacho ni gini ok en chike, en timbe mag dhano. To wanyalo seyo ng'a, en polise koso en